mamoko magi miluongo kaluwore koda kabila kata mana magiwuoke. Wach ma kamano di wach nang'o? Erokamano ahinya kuom wuoyo wachno. Waneno ni nyaka ne walos constitution mar 2010, watimo gimiluongo ni ethnic audit. Wawuotho e county ka county mwane ni to joma employed matiyo ne jopiny are paid by public funds gin oganda mane kata gin dot mane in terms of leadership of every county. Wayudo ni bang'e constitution try to set up the counties, nitiere more ethnic related activities. Ibiro kata e county ma kata mana Nandi, inyalo yudo ka ng'eny ji makanyo ok giayo oganda machielo moa oko. Kidhi Kericho, kidhi kata Kisumu, kidhi Homa Bay, kidhi kanyo, wan gi the exact figures. Koro wawacho ni as NCIC waneno ni although one devolution, democratization has been increased in this country. What has it done to us? Has it liberated Kenyans from Kiwareka basic community? One and more ethnic activities are taking place due to the Mangen must share public resources more Uganda chiel other than Guinea Mamoko. Although the constitution of Kenya more irony, more actually freedom of speech and so on. Kenya is one whole country. Mawaduto nyako minde thuolo kaka jokenya. Iwacho man jokenya wacho ni Uganda ni kata Uganda cha. So one of them and counties mochaki in the ethnicity of those people. Let's say kaka Meru, kaka Embu, kaka Nandi, kaka kuri nying no ero waneno ni nyinge go. Gini nyinge ma remind people of their tribe rather than the idea of a Kenyan nation. So Gini was a thought, Kendo, we are discussing it and we are trying to see how to, agree a framework whereby certain changes might be made. Mondo Kenya, you look quite uniform. There's a place like Kisumu is not necessarily Uganda, or Siaya is not necessarily, or Homa Bay is not necessarily Uganda. Kisii, there is a Kisii tribe. Aya, Kidi Embu, Kidi Tarakanisi, Ninti tribe, you know, come on. Koro Gidude, Yomiya, change Gigmo to the rest of Kenya, then we will have achieved Gimanya Lomio, Kenya Nereni and Kenya for everyone. Because Kenya, Mora, according to the constitution. We own how to live there. Mano Ero is one thing, what we can do, and very active, and we are working on it, and the government is with us, and the counties are thinking with us on the same lines. Bendi paro ni kang manyalo timore machiegni nikech kuom thuolo malach yane kata mana wayud loch kowuok e lwet wagunda counties ma kamagi osebedo kata mana kaluongre kuom ranyisi king'iyo Kisii ji osebedo kong'e ni en Kisii kuom thuolo malach kata mana ka kod daloka ne nying moro nying bedango ing'e ni mago bende gin moko kuom okenge manyakalo ibiro many kwaseyiere nyaka many yo maber ne ji te ok bichungo ng'ano. Kwa yiere, wabro yiere ni kaki wacho Kisino, ere nying maber ma ok describe you as a tribe. Most nyangidhiyo